mano mar mine wacho ahinya kiwinjo family mar Jokoginga to ahinya oketgi kod wechego eko mago mag siasa kata ging'ere ahinya e pauno ero mar siasa. Kata kamano nitiere Jokoginga moko ma bende timo tije mamoko ma opogore. Achiel kuomgi wantiere godo e studio gi otieno ma kawuono ma bende tiyo e kaunti nero ma Mombasa. Mano kanyiero Pauline Oginga, jotije piny owacho e kaunti ma Mombasa. Bende osebedo komako lemo mamoko mopogore e kaunti no ero. Kaka wuono wadwani mondo watwak kode e wechego eko mag mine e telo machiegni kabisa. Asante Jael. Oimore. Ibrahima. Ini wacho ni siasa ni okidwa mulo nikech family ong'ere kabisa weche mag siasa. Jitimo gik mopogore. So nitie siasa mag dongruok, nitie siasa mag service delivery, nitie siasa mag konyo, philanthropies and all that. Koro kami chako go ng'wech ok nyis ka bibo tieko godo. But a family kaka iwacho jopogore nitie joma go siasa, nitie joma tiyo, nitie joma timo ohala. Koro wan kidi jadek mopogore. Ing'ene kinde mag chien kendie ne nitiere ni kitieko sekondar to ng'e ni idonje teachers training college nyaka ibed japuonj. Ma onge paro machielo ma opogore gi mano. In ka koro jogi te odonje siasa, in ere kaka ne dhi mi an kana tieko high school adhi matimo nursing mokwongo, then atimo my degree in public health, then atimo masters in public health, and atimo my PhD in public health. But in between akwongo tiyo Cambridge CDC research nonro. Manonro no emanotiega mo omiya direction on kaka inyalo bero tiji kitiyo. Nikech ing'eni chike mag CDC opogre gi mamoko. Utiyo gi wazunge mo Atlanta. To gi mentor. King'ama nigi siso mar tich kata kin gi gombo mar ng'eyo tich maber, is the best place to be. Gimaki kendo gitayi. And gipuonji tiyo in terms of quality. Itiye maber ma ok ing'in ng'at machielo bo dugo kendo tiye bang'i, ok iwuoth tich. Tipuonjri bende kaka inyalo ng'iyo mipang tich maber kapok ichake, matiende ni kichake to koro itime maber. So that shaped my journey yora mar tich ma specialize in monitoring and evaluation. Koro monitoring and evaluation ing'iyo ni tich itiye maber nade, to system itiyo gono chal nade, to ere kaka inyalo influence the system mondo tich obed maber. Ere kaka inyalo build up a system. To system it means ni also the human resource aspect. Koki yudo jok matiyo malong'o tinyalo bedo ni tur gi tich kata tich ok nyal tere maber. So ng'eny jok matiyogo wacho ni omiya bedo perfectionist. Nitiere kaka idwaro gik moko timre koriere. Yeah. Kochopo such teach, I think nikech kokitiye maber to bo yuothre. To kokitiye maber to decisions ma kata rieko mibong'ad kopogre bang' mano ok bibedo rieko malong'o. Nikech tich mitiyo itiyo tich moyuothre. Koro time dichiel tiaye. Emomiyo awachoga ni afadhali idhi mos titime maber maonge ng'at ma koka boduogo toki to timo. To gimoro kamoro amora ma intie i-build a structure. Ti-build a system ma ka ng'ato biro toki to yudo ka iketo ne kama ber. Omiyo tich mwatiyo kaka sani tich matiyo ma chief office is a contracted position. Ok en gima ochwere permanent. En mar orak. Koro departments masedhiye en the first thing matimo en akwongo ng'eyo asomo department no chal nang'o. Kasesomo to I build on it and I take time. Okarikniga. Ok en moro makidonjo tadoloko mataloko ng'ato ini wuok to ini dhi kanye. Kidwa tiyo maber kuongi som ni department no en department machal nade. Basto ing'in to jok matiyogo gin joma chal. Keche department opogore. Then kisesome ming'eye maber ichako build that structure. To kirikni tiboyudo kitimo tich ichalo ng'ama iwacho gare gi dholuo ni iparo ni irikni kar irikni. Koro yudo ka tich bedo matek. To by the time itieko to onge gimitimo kata achiel. To ng'enyne be yudo kitur gi tich. So
kana wuok CDC nadonjo e county government. Okay. County government adonjo as a director mar monitoring and evaluation. Nomiya unit a health department. And I remember that time nen unit mane more or less notho. Koro kana donjo to the then chief officer onyisa ni odwa miya unit ma is gone, mosetho. To o trust nanyalo chiere. Koro kana donjo noyudo ka nitie an NGO mane sano ne tiyo gi county to noyudo ka ne gisetemo kabisa mane oyudo ka koro mano Kanyero county ma Mombasa. County ma Mombasa. Koro ne giwuok to ne giluongo bura mogik mano wadhi Diani to ne giwacho ni koro gineno ka nikech ne gi support counties abich. Gineno ka giyware gi Mombasa to ok nyal, koro gineno ni mondo gitim closure, gilor ka gidhi. To iye kanyo ne nitie onagi mokabi adek ta approach gi. Riwruogno koro. Riwruogno. Ta kone ginakwayo gin gimiya thuolo mondo gimiya dweche adek. Nikech unit no nomiya kotama to ginyalo dar. Mwatimo baseline assessment. Mano wasko matin piny maratama lapar. Then apenjo gimiya template ma inyalo tim. Bas ka gimiya to chako build that structure from zero. Matimo evaluation, matimo maturity test, mang'iyo kaka wadhi in all aspects mag service delivery manitime health. After around 8 months, gidu gitimo external evaluation exercise and we had scored at 80. Makro gibet koa piny mar 10. Koa piny mar 10. Mwa score more than that. Kane COVID odonjo, nane frontline mar COVID. Oyudo ka ochakre to Mombasa being one of the kar limbe no be affected kabisa. Kendo un mane nimenyo kabisa gi weche gi. Exactly. Koro kano chakre to ne onge nikech piny no buok te, onge gimoro amora, ne onge ikruok moro amora. Ne trial and error. To ne wakia kata ni wadil gango. Koro nitie mama mane tie another NGO manobiro volunteer nikech gik moko nolor at that time. Koro na bet kode tapenje ni kata na reporting system ema onge. Koro wadonjo e website wang'iyo mar World Health Organization. Then I pulled it out. Boy, Dokawa said this several weeks. Onge communication from national government, the whole system obedo crashed. Ngato ka ngato is in a panic mode. Ne onge kata na PPEs mirwako gi kata mask ne onge. Koro ido ka jine mask achiel ngato tiyogo kata na dide kata de ngwen. So we pulled that. Taso adhima abet go piny mwa loss nikech no duong ahinya ma develop a reporting system. Koro iloso ni koro chenro dhi chalo nade, wach wuok kuom ng'ato ng'ama chiwe ne jopiny. Exactly. Koro wachako transfer all the data mane wan go kwaketo kanyo. Ji noluoro COVID. Koro ido ka jok mane bedo trained, madhi bedo frontliners, kane gichopo sama koro nego beni gichako tich to gilal. Kendo wachako manyo team achielo wa train. Koro nokete in charge of quarantine facilities. Nokanindi. To nokang'eyo at that time. Kichine by sachiel wane tich. To adoke ot samoro sa 12 sa chielo tieno taluokra tachaka wuok adhi adoke quarantine facilities tawuok kuro samoro sa 5 sa 6 tieno samoro kichopo tigocho ni nitie emergency ichake dok then ok na realize ni kata chiemo noko chiemo okawa a long time ekana fwenyo ni kata mentally gino no affect jok mane watiyo go makoro no ochiwre ni tiyo so being a frontliner gitich mana tiyo no chieng'ura poka na simu nadhi ka gavana munda ka barua koro kana dhi to omiya barua ka yele to I been appointed chief officer from director with immediate effect kaka na tim barua no notama ba adok ne wantie training moro madok e training no ma mwatieko mokanyiso ngata then koro kiny ne ka chiew to kaka chako tama the word was, of course was now out and that's how nachako my journey of being a chief officer for public health koro kano abed appointed to na debet gi governor no luonga to kona na kwai ni konya mondo public health otimango ochir mondo mano kocha ni sechiero dweche adek mano micha no dhi mokalo mitimo maber makata the first time that time under manantie ahead monitoring and evaluation emanwa produce a bulletin for the department to ge bulletin kendo mose gol kendo emandi bulletin manyiso kaka department perform in matters service delivery partnership with stakeholders finances in terms of the allocation ma department gi absorption rate
and the best stories ma wanyalo bedo ma some of the best success stories no ter nyaka bedo documented motere a council of governors website. To Paulina penji mana kaka iwacho kama nero